Haleluya! Aduoko ni Nyasach kwe erokamano. Nyasaye mangima, Nyasaye ma jaber, moyawonwa piny kendo omiyowa odiechieng' ma kawuono mondo mi wabed e nyime kendo wawach wachne maber, wachne maler. Aduoko erokamano kendo ni Nyasaye Jehova mantie kuom rito janeno mara kamoro amora ma intie, kuom telo ne Lolwe TV gi jotich duto te mantie e Lolwe TV, kuom miyowa thuolo makende mondo mi watudre e kor yamo. Kuom mano, duong' kod pak nodog ne Nyasaye e polo malo. Adwaro ni mondo wachak wach Nyasaye seche machalo kamagi, to daher ni mondo walam mondi koka wachak wach Nyasaye. Kamoro amora ma intie, Kul wiyi piny mondo walam Nyasaye. Jehova in Nyasaye, to in Nyasaye ma ok lokre. In Nyasaye ma onge miporogo. In Nyasaye ma onge moro e bathe. In Nyasaye ma jachwech polo kaachiel kod piny. In Nyasaye ma duto nyalore e nyinge. In Nyasaye ma ok lo. Aduokoni erokamano seche machalo kamagi, thuolo makende michiwo mimiyowa mondo mi wabed e nyimi. Alamo ni janeno mara mondo oyud gwethni makende. Alamo Nyasaye mantie, Nyasaye mangima, ber mari kaachiel kod duong' mari mondo mi obed e kit ngimane. Telnwa Nyasach kwe kwa winjo wachni kendo nyingino apako Nyasach kwe kendo amiyi duong'. E nyingino maler wakwayo. Wach ni amen. Wach ni amen kama intie. Iluonga ni Pastor Sam Boy ma wuod Asembo Kanyikela Rangenya School, Ndhiwa Sub County. Adwa lando adwa adwa yalo wach Nyasaye seche machalo kamagi kadhi somo e buk mar Amos. To kapok asomo, kanisa mantie iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. Wantie e branch man, man Nairobi kamoro ni Njiru. Iluonge ni Kangundo Road Worship Center. Kangundo Road kanyo kichopo Njiru nitie petrol station miluongo ni Ola. E tok Ola kanyo ema wantie mita manok tu tichopo e kanisa. Miyo ng'at Nyasaye warwaki e kanisa Jumapil ka Jumapil. Ibi mondo mwachokre kendo wami Nyasaye duong' kendo walame nikech en Nyasaye maber kendo winjo alama mag jogene. Wachako chenro magwa mag chokruok ma Jumapil saa 3:30 kaeto main service chakre saa 4:30 nyaka saa 6:30 kanyo watieko chieng' odira ma Jumapil. Kamoro amora ma entie machiegni kanyo, bi mondo walam Nyasaye. Ji a Umoja, ji biro, ji a Dandora ji biro, ji a Molem ji biro, ji a Mwiki ji biro, ji a Kasarani biro, ji a Kayole biro, ji a Komarok biro, ji a Obama biro, nyaka Omega kanyo nitie ji mabiro. Njiru nitie ji mabiro. In bende warwaki mondo mi ibi walam Nyasaye kendo wami Nyasaye duong'. To duong' kod pak nodog ne polo malo. Amen. Adwa ni mondo asom e buk mar Amos. Amos en janabi mar Nyasaye mane Nyasaye oyiedho kendo oyiero kendo nowuothogo kendo wacho wach Nyasaye katiyo kod Nyasaye. Adwa somo e buk mar Amos 5 adhi somo matindo 12 nyaka 14 kanyo. Muma wacho kama: Nikech ang'eyo timu mobam kaka ging'eny, kendo richou kaka gidongo, un musando joma kare makawo asoya, malalo jomodhier e dhorangach ni kik giyud bura makare. Emomiyo ng'ama riek noling' e ndalono, nikech en ndalo marach. 14. Dwaruru gima ber, ok gima rach, ni mondo ubed mangima. Kamano Jehova Nyasach ogendini nobed kodu kaka uwacho. Kaka uwacho. Mano wach Nyasaye masomo e buk mar Amos 5 matindo 12 nyaka 14. Mano Nyasaye nomiyo Amos wachne mondo mi otere jogene jo-Israel. To wi wach ma dawuoye en ni bed uru machiegni gi Nyasaye. Bed uru machiegni gi Nyasaye. Muma wuoyo kawacho ni nikech ung'eyo timu mobam. Nyasaye en Nyasaye mochweyo ji te. Muma wacho ni ochweyo piny kaachiel kod polo. To kosechweyo piny kaachiel kod polo, magi kuonde mantie ngima. Onge kama chielo mantie ngima. Ngima nitie kuonde ariyo, piny to kod polo. Ma Nyasaye okawo chwech mage moketo e piny kendo moko oketo e polo. Nitie chwech Nyasaye mantie e polo, to nitie chwech Nyasaye mantie e piny. Gik moko duto te en ema nochweyo. Gik moko duto te Nyasaye ema noketo kama gintie. Kama antie ni Nyasaye moketa, kama intie no Nyasaye emoketie. Miyo Nyasaye ong'eyo gimoro amora madhi mbele kendo ong'eyo gimoro amora matimore. Ng'ato ang'ata kamoro amora ma intie, Nyasaye noneni. Kendo ong'eyi nyaka gi nyingi. Kik ipar ni nitie gima timore e kit ngimani ma Nyasaye kia. Nyasaye ong'eyo gik moko te. Omiyo entie kod ratiro, entie kod teko mar chiko ng'ato ang'ata kaka odwaro mondo ng'ato owuothi, mar chiko ng'ato ang'ata kaka odwaro mondo ng'ato odagi. Nitie kaka Nyasaye dwaro mondo dhano odagi e piny ka. Nikech en ema okelo dhano mokete e piny ka momiye mokoni koro asemiyi kaw pinyni. To mondo mi ibed gi loch ewi pinyni, ewi gimoro amora mantie masechweyo aketo e lweti, bed kod loch. Mano Nyasaye ma jachwech dhano ma jachwech polo kod piny. Nyasaye wacho niya e buk mar Amos, koloso kod Amos janabi moore kuom jogene, ogandane. Bende in kod ng'eyo ni Nyasaye nitie kod oganda mare. Nyasaye ong'eyo jogene nyaka timbegi ma gitimo, nyaka gimoro amora ma gitimo Nyasaye nong'eyo. Miyo Muma wacho niya, nikech ang'eyo timu mobam kaka ging'eny, ang'eyo timu mobam kaka ging'eny. Nitie tim mag dhano mobam, tim dhano obam kendo ging'eny. Matiende ka Nyasaye neno gigi kamoro amora ma entie, Ong'iyo to wach oneno ni kare jogi kama gintie ni nitie timbe mobam ma gitimo to Nyasaye wacho ni kendo ging'eny. Ere kaka gik moko nyalo bedo mang'eny? Ere kaka nyalo ng'ere ni gik moko ng'eny? To kipimo ne ng'ato to ng'ato oseng'eyo tayari ni gigo ng'eny. Ere kaka ong'e ni ging'eny? Matiende ni nitie rekod moro mantie kamoro mindike gigi. Nitie rekod mantie mindike gigi. Itimogi to gibedo recorded. Itimogi tindikogi piny. Itimogi tindikogi piny. Itimogi tindikogi piny. Koro Nyasaye osendiko gimoro ka gimoro ma ng'ato timo. Itimo maber, Nyasaye osendike. Itimo marach, Nyasaye osendike. Gin te gintie record. Emomiyo mowacho ni, ni, ni koro mano mano mowacho kamano e buk mar Amos ni nikech ang'eyo tim mobam kaka ging'eny. Jatich Nyasaye, Muma ema wacho ni nitie tim mobam. To tim mobam go Kendo mowacho ni ging'eny, ang'eyo timu, matiende giseng'eyore. Gima ong'ere en gima oseyangore e lela. Gima ong'ere en gima ng'ato ang'ata nitie kod wachno. Onyalo wache kendo onyalo pimo maber kaka ong'eye gi kaka en, kendo onyalo dimbo wachno abidha. Nikech en gima oseng'ere, ok en gima opondo koro. Miyo Nyasaye ong'eyo ni timbe mag dhano obam kendo ging'eny. Timbe mag dhano Nyasaye ong'eyogi kendo ginenore ratiro e nyim Nyasaye. Ma Nyasaye kendo e polo malo to ng'iyo ng'ato, to ng'iyo piny, to neno timbe ma dhano timo. To kone adier gigi ng'eny. Koro Nyasaye owuon obiro oro jatichne mondo obi okone ji ang'eyo timbeu. In tim mane mitimo mobam ma Nyasaye neno kawuono. Tim mane misebedo kitimo mobam ma ok mor Nyasaye. Tim mane misebedo kitimo mobam ma kata ng'ato ang'ata kakalo kata kawuotho kata koneni to ng'e ni ng'ane to timbene obam. Timbene ok ochomo kuro. Timbene gin timbe mayore yore. Gin timbe ma ok owinjore e nyim ji. Nyasaye oseneno gigi polo malo. Kendo osenenogi. Omiyo oseoro ng'ato mondo mi obi olosi gi dhano. Okone oganda mag Nyasaye, okone jok ma Nyasaye ochiwo mokete piny ni timbe mutimogo to ok timbe ma an awuon arwako, timbe mutimogo to gin timbe ma an awuon adwaro, timbe mutimogo gin timbe ma an awuon ayiego, ok gimora. Miyo owacho ging'eny ok gitin kendo owacho ni gidongo owacho niya kwadhi mbele kendo richou kaka dongo nikech ang'eyo timu mobam kaka ging'eny kendo richou kaka gidongo Richo nitie, richo madongo. To apenjo niya, richo en richo. Richo en richo. Obed ni en richo matin, pod iluonge mana ni richo. Obed ni richo maduong', pod iluonge mana ni richo. To richo ok nyal chakore mabed maduong' dichiel. Richo chakore ka en richo matin mondi. Tiyudo ka matin ni ober ne in. Iyudo ka matin ni omori. Iwinjo ma ka matin ni omitni. Miyo idhi kendo ichako imede to ichako medore. Idhi kendo ichako imede to ichako medore. Idhi kendo ichako ijowo richo kama chielo ichako imede kuom ma isetimo ka. Ichako idhi kendo kama chielo ichako ikawo richo kendo ichako imodhe imede ewi mantie ka. Koro mawacho ni richou gidongo. Ok ne richo maduong', aa, gidongo, gik madongo gi matindo gin gik mang'eny. Maduong' en gimoro achiel. Madongo gin gik mang'eny. Koro mawacho ni richou gidongo. Richo mar dhano gidongo. Matiende gin richo mosebedo mang'eny mobedo maduong'. Ochakre mathin to osemedore mobedo maduong'. Gibedo madongo ne gitindo tindo to koro gisedongo dongo gisedongore ma gibedo madongo e nyim Nyasaye. Ok gin richo matin. Aa, nikech gisemedore. Koro gibedo madongo. To Nyasaye neno gigo ka en e polo malo to neno ka richo mar dhano osebedo madongo. Miyo entie kod wach gi dhano. Entie kod wach gi dhano kawuono ni. Nyasaye nitie kod wach gi dhano. Owacho ni usando joma kare kendo ukawo asoya. Iwinjo achiel kuom richogo en sando joma kare. Ng'ama kare kare ng'ama nade? Ng'ama onge kod richo. Tisande, idwaro mondo odonj e richo. Mane Yesu wacho ni ni nobed malit ne ng'ato nogono mamiyo achiel kuom joge matindogi donjo e richo. Ni kare ber mondo mi okaw pong' mondo otwe e ng'ute to odhi odwerego e chuny nam mondo mi odhi onim kabisa nikech pong' kosetwe e ng'ute modhi orwakego e nam to ok obi chako lewore kendo e pi. Odhi sikore nyaka e bwo nam piny molal kabisa nikech ong'ama rach. Ong'ama konego rang kod oganda, ong'ama ok ber, ong'ama kothe rach, kite rach, chunye rach, timbene richo. Nikech omiyo dhano donjo e richo. Ni un jok mamiyo joma kare, usando joma kare. Ng'ato moro maber, idwaro mondo odonj e richo kaka in be itimo richo. Nyasaye oseneno gino kendo kendo ochiwo warning. Owacho ni ukawo asoya. Sani piny opong' gi asoya, kamoro ma ji nitie asoya en asoya. Muma donge wacho ni ukawo asoya. An okawo mano muma mowacho Amos. Amos 5 matindo 12 wacho ni ukawo nyaka asoya. Ne ok inyal kony ng'ato nono ni nyaka ugol mana asoya. Kare ji tiyo, kare ang'o miyo ji nie ofis? Ang'o miyo ji timo tiyo tije? Mwacho kama. Emomiyo ng'at mariek noling' e ndalono, nikech en ndalo marach. Nitie ndalo marach ma Nyasaye oseneno gik maricho. To koro ka Nyasaye oseneno gik maricho matiende ni kare Nyasaye koro owuon osechano kaka odwa timo, to en ndalo marach. Sama dhano koro kase gi nyawadgi mondo mi odonj e richo. Sama dhano koro kase gi nyawadgi mondo mi obal. Sama dhano koro kase gi nyawadgi mondo mondo osiki. Sama dhano koro kod nyawadgi mondo mondo otho. Sama ng'ato kase gi nyawadgi ema mondo mi orum. Sama ng'ato osechikre gi nyawadgi ema odwaro ni mondo mondo otieki. Mwacho ni ng'ama riek to noling' nikech ndalo en ndalo marach. Ndalo ma gik moko timore ma ok beyo, ndalo ma gik moko timore maricho, ndalo ma ng'ato ang'ata koro dwa mana tim gima rach. Piny ma sani mwadakie en piny ma ji ok oherore. Piny ma sani wadakie en piny ma sani ng'ato ok ohero gir nyawadgi. Piny ma sani wadakie en piny ma ji ok winjre, ok modhre pi. Piny ma sani wadakie en piny ma chuny ji en chuny marach magombo ne mana nyawadgi gima rach ema timre e kit ngimane. To Muma wacho ni ng'ama riek noling' aling'a. Gin weche adi miseneno maricho matimore ma kata in iwuon iseneno ka ngimani giseluori ma iketi diere? Tiduogo ikon Nyasaye nikech in koda Nyasaye ma jachwech polo kod piny. In koda kendo iseketa ka. Miyo kawuono ni ok anawuo, adwa mana ling' mondo mi ami dhoga. Nikech ang'o momiyo owacho kamano? Ni ng'ama riek to noling'. Ang'o momiyo odwaro ling'? Nikech ng'ama riek ong'eyo seche ma weche richo. Ng'ama riek ong'eyo sama onyalo donjo e atari, gik ma gik ma nyalo ketho ngimane. Ng'ama riek ong'eyo seche ma weche dhi marach. Omiyo ok orem mondo odonj e achiel kuom gigogo matimore. Orem mondo ochung' motegno kendo ong'i mana Nyasaye kende. Kochung' kode kong'e ni wach Nyasaye ema oromo koda. Mano e gima onego ang'i. Nikech ka ok ang'iyo wach Nyasaye no, to abiro donjo e gik maricho. Ng'ama nade manyalo chung' kod Nyasaye e seche ma weche richo? Moling' mokoni koro sani an koro ok anyal timo gimoro amora nikech gigi te ok mora. Iling' thi. Sama koro in kamoro e grup moro mineno ka anjawo mantie ji timo timbe maricho to in iduogo miling' thi mikoni a a an ok anyal donjo e gik machalo kamago kendo. Sama koro un e grup mutiyo kamoro to uneno ni koro sani wadwa ni mondo kata na watim gimoro ma ok ber. Udwa pando gimoro. Gima udwa ketho nitie. Wuondruok moro nitie kamoro. Mowacho ni ng'ama riek. Mano e sane mar ling'. Nikech ka ok oling' to ndalono en ndalo marach. Gik moko biro yweye. Sech en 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 ji adi misebedo godo mosiepeni? Ji adi misebedo godo machiegni kata ma wedeni? Misebedo kineno kaka joma beyo kendo joma osiepeni kendo joma chiegni kodi. Te mochako duogo kendo mochako ndhogi gin ji adi? Moko ne gin osiepe mane geno malich mokalo. Ming'e ni ng'ane ka ng'ane, ng'ane nyar ng'ane, to osiepna adier gima timore kuome to timore kuome. Ok onyal ndhoka, be ok onyal timore gima marach. Tiyudo ka en mochako duogo kendo mochako duodi, mochako ndhogi, nikech ang'o? Ang'o miyo timo kamano? Nikech ndalo ma entieno ok onyal ji control. Nitie gik moko ma control ngimane. Miyo onyalo duodi to en be samoro koduodi to ok oduodi no ohero kata nong'eyo opo apoya nosetimo opo apoya ni gik moko osetimore. Nikech en bende ok ohero, to ndalo ema rach. Ji nyalo dak e ndalo ma ok ber, ji nyalo dak e ndalo marach. Bi ing'e ni nitie ndalo marach gi ndalo mabeyo. Ma ka ng'ato odak e ndalo marach to ngima te rach, gimoro amora rach. Piny rach, gik moko duto te richo. To nitie ndalo moko mabeyo ma ka ng'ato odak to kendo yudo ka gimoro amora en sawa. Nitie ndalo marach ma kosechopo, akoni jatich ng'at Nyasaye ni sama weche osechopo ka piny sama piny ndalo rach sama piny rach to in koro ka ng'at Nyasaye mong'eyo Nyasaye mawuotho kod Nyasaye mowacho ni sechego ema mondo koro iling'ie kendo kik iwach gimoro amora nikech samoro gimiwacho nyalo chako duogo kendo madhogi. Inyalo paro ka askari osemako ng'ato kata onge gi makosa kata en gi makosa. Gima okuongo nyise mokwongo en niya, ni gimoro amora midhi wacho sani idhi ti godo kuomi e kot. Wach moro amora miwacho sani ema ibiro ti godo kuomi e kot kucho. Ema idhi yali godo e kot. Wach midhi wacho sani miyo ling' thi kik iwuo. Nikech inyalo wuoyo to gimiwachono chako duogo dudi. Muma wacho kama, dwaruru gima ber, ok gima rach. Dwar uru gima ber, ok gima rach. Ang'o momiyo in ineno mana nyathi owadu ka ok osomo, mano ema ber kodi? Mano bende gima ber adieri kaluwore gi muma wach Nyasaye. In idwaro ma ineno mana nyathi owadu koran molokre raura ni mano ema ber kodi. Kineno ma idwaro mana ni in iwuon kedi ma mondo ibed e wi ji. Ni mano ema ber kodi. Mondo jok moko modong' te oring mana kabiro iri. Ni mano ema ber kodi. Muma wacho ni dwar uru gima ber to ok gima rach. Nikech kidwaro ni mondo itim gima rach to Nyasaye me polo malo bende neno gima nitimore gima timore piny ka ni gino en gima rach. Kidwa thiro ji sama ithiro jowadu to Nyasaye neno e polo malo to wacho ni mano ok gima ber. In bende Nyasaye nyalo kawoni hatua. Ng'at Nyasaye nyalo bedo ni kama iwinjano osethiri gi yore te, osetemni gi yore te mondo mi kik ibed dhano, mondo mi kik ichung' malo, mondo mi kik inenri, mondo mi wecheni kik owinji, mondo mi gigeni kik odhi maber, mondo mi kata dalani kik ochungi, mondo mi kata keny mari kik odhi mbele, mondo kata nyithindi kik odhi skul, mondo kata nyithindi kik obed ji e piny ka jok moko malong'o. Osetemni gi yore te nikech dhano ohero gik maricho ema gitimoni, to Muma wacho ni in iwuon kik itim marach, tim mana gima ber. Nyasaye ma jachul kuor en ema obiro chung' kodi kendo obiro pari to obiro timoni maber. Nikech mano e gima Nyasaye dwaro mondo dhano otim. Kata ka ng'ato osetemo mondo mi osiki, odwaro mondo osiki piny, osiki asika ei lowo, osiki ei lowo mondo mi ilal kabisa. Nyasaye wacho ni in tim mana maber. Kik itimne marach, ng'e timne marach, tim maber. To kitimo maber, to Nyasaye no biro bedo kodi. Owacho kama kwadhi mbele. Ni mondo ubed mangima. Kamano Jehova Nyasach ogendini nobed kodu. Nyasaye ok nyal bedo kod ng'ama timo marach. Nyasaye bedo kod ng'at matimo maber. Inyalo paro kata kane en mondo ochop wach mane ondiki, lakini kane Judas ondhogo wuod Nyasaye, Muma wacho ni en owuon nodhi mochako parore mowacho ni aa, asendhogo remo maler. Miyo nokawo pesa modhigo kuom jodongo, jodongo mag jodolo madierego to kawo pesa odhi obolonegi pesa mano omiyego asoya nikech mama wacho ni asoya mag gik maricho ma ji timo en oyie mondo mi okaw asoya mondo mi kaeto kosekawo asoya to odhi ondhog godo wuod Nyasaye. Matiende ni kare inyalo kawo asoya to ok ing'e ni asoya mikawono en makosa madhi kelo chandruok e mbele kucho, en makosa madhi kelo gimoro ma ok ber, en makosa madhi thiro ng'ato kamoro, en makosa madhi hinyo ng'ato kamoro, en makosa madhi diyo ng'ato kamoro. Omiyo en nodhi mokawo asoya, to kane osekawo asoya modhi godo, to kane oneno otimo makosa, gima notimo ok ber, to kawo pesago mochako odhi obolo, kato obolo negi kacha, to jogo wacho ni ooyo, ma pesa mar remo ok wanyal tiyo kode kendo. Bende ing'e ni timo makosa, inyalo timo makosa mochop ka nyaka kama koro ochako luwi nikech en remo. En remo. Kokiduogo iparo achien ni kare gima atimo to ok ber nikech muma odagi to in idhi time kaeto bang'e kokiduogo ifwenyo ni yawa gima atimo atimo gimoro ka to ok ang'eyo natimo ang'o kare wang'a ema olil apo mana katime kare pacha oselal apo mana katime muma wacho niya chakre kawuono kineno ka gimoro rach to ling' thi To kinyalo time to tim maber. Nikech Nyasaye dwaro mondo ji otim gik mabeyo. Nyasaye dwaro mana gima ber, ok odwar gima rach. To dhano ohero gima rach, ok dwar gima ber ma Nyasaye dwaro. To Nyasaye Nyasaye. Ndalo ma wan e piny ka nok sana. Samoro aneno ka dhano ng'ang'ana gik moko mang'eny. Oh, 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 oh. To kia ni en be ndalone kare osenachopo kendo oserumo. Ndalo kalo ka tipo. Dhano kalo ka tipo. To dhi to wach orumo. Adwaro ni mondo alame kod ng'ato seche machalo kamagi. Mondo mi wami Nyasaye duong'. Kamoro amora ma intie kul wi piny mondo walam. Gik mineno ka osebedo ka timre e kit ngimani marichogo, Nyasaye wacho ni gidhi bedo mabeyo. Dembri mana kuom Nyasaye kendo ibed kuom Nyasaye kendo sik kuome. To weche duto te mantie kuomi dhi bedo mabeyo. Kul wi piny mondo olam. Jehova aduokoni erokamano. Nyasach kwe Jehova mar ogendini. Intie kendo ne intie kendo pod ibiro bede. Alamo Seche machalo kamagi ne janeno mara. Nyasach kwe, gwedh ng'ati nichwe Nyasaye mikete e piny ka. Weche maricho mosekale kata mosebedo ka timore e kit ngimane, achiko gi e nying Yesu ni giduto te gidhi bedo mabeyo. Nikech Nyasaye alamo mondo yie mari obed e dho chunye maiye. Oyie ni kare inyalo kendo ijahono kendo Nyasaye matimo maber. Aduokoni erokamano Nyasach kwe. Duong' kod pak odogni polo malo e nying Yesu no ma jawar. Amen. Ka intie to pok iyudo Yesu kaka jawar mar dhood chunyi, adwaro ni mondo ilam lamoni. Luw kaka adhi wacho. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, war dhood chunya nikech ajaricho. Ng'wonna richona kendo keta ng'ama kare. Ayie ni rembi maler mane ochwer e musalaba Kalvari noluoka kendo ochwer nikech an. Gol nyinga e kitabu mar tho to ndik nyinga e kitabu mar ngima. Ma chieng' ma kitebe kibiro yalo tibiro yudo nyinga e kitabu mar ngima. Analuwi kendo natini. Aduokoni erokamano e nyingino maler. Amen. Kilamo lamono, bed kod yie ni Yesu nyalo, bed kod yie nosewari, dhi many kanisa machiegni kodi miyale injili maber, mipuonje wach Nyasaye motegno. To ka intie Eastlands, warwaki kanisawa Njiru Cathedral of Praise, Kangudo Road Worship Center. To duong' kod pak nodog Nyasaye polo malo. Aduokoni erokamano, nambana en 0722 944 623 kata 0731 495 873. Gin e screen ka. Inyalo goyo ka nitie wach modwa wacho kata lamo midwa nolam. Nyasaye ber. Nambana ibiro yuda, wabiro wuoyo. Shalom. Erokamano, ng'wono mar Nyasaye. Amen. Timona maber wuod Nyasaye.